jokanisa koporo wacho gimulo kanyo ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany, gimulo kanyo weche mag okumba mag thieth mag SHA. Tadwa ni penjo makama penji kaka achiel kuom jopuonjre mantiere godo kendo ma pod somo mbalariany mano mar UN. Ng'anyo mago mag lecturers masani koro dhi mbele pacho kae. Sirikal nyaka sani pod odagi poro wach kod lecturers kata obedo ni jatend migawo mar somo nobwogogi mar mondo mi gidoge tich. Giwacho ni oyo ok wabi dok nyaka chop dwaro marwa ayanga. Mano nyiso ni piny Kenya ochomo kanya nyato e sekta mar somo pacho kae. Syndy. En gima lit sana ni mbalariany jopuonje nyaka gom mondo e korka sirikal owinj wechegi. En gima lit ma ok onego bed ni timore e piny kaka mar Kenya. Jo kanisa mar ACK, jo kanisa mar ACK of course nigi right mar luongo press briefing kata conferences mondo gi address gik magineno kok dhi maber ei piny mar Kenya nikech gin gi the moral compass mar timo kamano. Koro wach mar ni ibwogo jopuonj mbalariany ni gidok e tich ko kamano ntiere repercussions mabro luwogi. Ok ane ka en wach maber. Ka an gi wach kodi Joyce kata ka an gi wach gi Sankara. Aketo Sankara piny anyise niya, mae gima dhi mbele wanya timo kamae, wanyalo loso weche gi e yo makama. Lakini ok anyise ni kok waloso gigi tabro timoni kama. Onge solution madhi wuok kuom threatening jopuonj. Matter of fact, wan kaka students ema wahinyore. Nikech koro sani wanot, onge gimwa timo, ok puonjwa. To ntiere joma neno ni ati ni by next year gidwa nigi tiekre gi weche mag school, gi graduate gi yae nini. Lakini koro neno ka wach mag strike kata ng'anyo mar jopuonj ni dhi miyo joma graduate sudo time mar graduation, which is not right. Koro daher ni serikal obed piny gi jopuonje gi los weche gi winj issues magin godo mondo jopuonjo dog e school. Yeah.